Manak mwanya kwa ramuga juang bang weche manyien mabende ochinwa kanyo kod Joyce Duor gisani koro wadonjo e kidieny machielo mano nonro mar gazet. Mana kaka pile nyakora mga juang wanono gazede ariyo mano Daily Nation kanyakla gi The Standard. King'eni en tich ariyo wajabedo ka gi Edwin Okoth. Edwin akenti na lungi mana ni ogai chio nade. Chiemo ber Sharon to ini chiena. Aba chio makare. Kamano. Okinyi makawuono en nonro mar gazet kata mana ka tere otieno manyoro naneno report moro mabende ni chiwo ng'wenyo kuon koro dwaro bedo gima ber ahinya e pacho kae. En mana geno ni ng'wenyo kuon nyalo bet mayom matin. Osebet ka otek ng'wenyo to koro chenro ma piny owacho keto no apani nyalo nigi geno ni wadhi yudo yot moro. Makoro sosa mana winjo ni magawa oduoko chien wach sosa gisani koro nenore ni sosa dhi bedo donge. Kata engo biro kaka wache ni tapani sosa dhi bet maduong' moingo kata kuon mimiyi mokwongo. Mana kamanya kora mga jongo kinyi makawuono kwan nono Daily Nation gi The Standard. We wakuong gi thund wach mabenda nino kokete gazede ariyo. Kwachako gi The Standard en siasa mar kuon. Kakoro dochieng manyoro bende piny owacho koro nochiwo resruok ne oganda mapacho kani nengo mar kuona koro dhi duok chien gi diere. Edwin kaluwore gi thund wach makama hang'eni report makama ni chiwo di wach ne nyakwara mga jongo. Mokwongo en nengo mogo pok odok chien gi nus kaka ichano. En mana chenro ma noketi mabe ahinya to wan kaka jofwambo ne wayudo mana maliekore koa e migawo mar omenda ni piny owacho ni chano keto omenda moko thenge ma ibro mi joma rego mogo mondo kik gius mogo mfuko mar kilo ariyo nengo moingo siling 100. Ma en gima oket mana kuom thuolo machuok nikech nengo mar mogo osebet ka ni malo to geno nitie ni oduma moko ti madhi wuok e puothe machiegni. Koro kinde mar jumbe adek kama nyalo konyo weche gi kapok wayudo oduma moa e puothe. Makoro gigo kwan gi oduma michano ka e puothe. Oduma ma unya wuok e puothe dwe mar 8 dwe mar 9 kae koro wanya bet gi joma golo oduma e puodho kendo koro nengo manyoch sani osechopo siling 200 e kilo 2 nyalo dok piny matin. Nyalo dok piny. To bende nyakoro mga juang Daily Nation ka bena no thundu wache mana weche mag siasa. Parno weche makawuono en mana ndalo 20 kende to wadhi e debe. Chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Thundu wach mabende aneno ka ondik kanyo ni Gachagua versus Karua. Bende parno duchi makawuono ke chieng' tarik 19 igeno bedo gi twak jofwambo dhi bedo gi twak makende mano gi jolup jochung malaro kom ten piny Kenya. Tipo mabende neno kochiw kanyo en mar Martha Karua mabende wang'eni en jalup ogai mar ODM Raila Odinga kanyakla gi Gachagua mabende en jalup William Ruto. Gimomendi gintiere thund wach makama kaluwore ni gin duto te giwuok e masawa mar piny Kenya. Koka mano Edwin, we wachak gi The Standard kama bende koro resruok mar kuon. Siasa bende osechako go gi kuon. Odoche manyoro noneno kweth mar Kenya Kwanza kana gitimo rally e county ma Nairobi. Gimbe koro giwuok oko ka bende giwacho ni nang'o momiyo seche gi ma koro idwoko piny nengo mar mogo. Dibed ni en kisera mar ombulu ma bende ikete mogo makama. Nyalo bet to bende kata kamano apani gima lich ne japiny en ni kuon yudore koso ok yudre. Oko onge pek ahinya ni nobiro nyoro kata obiro kawuono. Kata dine time chon dino bet maber mogik. To kata kamano gima duong' ne japiny en ni nengo mar mogo ni odhi dok piny koso ok odhi dok piny. To gini timore ga ahinya ndalo yiero. Ndalo yiero joma nie jotelo mag piny owacho winjo ga pek ahinya ka nengo mar chiemo dhi malo nikech miyo jomoko ma piem kodgi thuolo mayot mar wacho ni jogi ngima tek itiyo go oganda marach e wachni. Kata ka wang'eyo ni seche moko koth nokochwe maber nok wayudo cham maber lweny manotugore kind Russia gi Ukraine bomedo bech chiemo mamoko koro ji peko bet e ng'wenyo kuon. To kata bed ni en siasa an gima duong' mogik maneno ni en ni japiny oyudo kuon nengo madwarore. Makoro wacho ni nengo madwarore te ni kinde thuolo mar ndalo 28 kende mabende koro naneno karamna ka jopiny na penjoro odiochieng' manyoro e mbui. Dibed ni kaono osetim yiero kisera mar ombulu oserumo nengo mar mogo pod dhi mana idho malo.
nengo mar mogo kata koidho malo ok nyal idho gi atamalo 100 kaka sani oseidho. Ng'e ni wang'iyo thuolo mar dwe achiel ma cham dhi wuok e puothe e gwenge ma Kisumu, kuonde moko kaka Kericho, kidok mwalo Homa Bay, jomoko osechako golo oduma e puothe, jomoko timo osechako rego oduma ma higani. Omiyo ma en gima e chiro nitie gima iluongo ni market forces, demand gi supply. Supply manyiso ni bando no oduma ok yudre, koro nyaka nengo dhi malo. Koro ka oduma dhi yudore to nengo dhi dok piny, mabe onge gima piny owacho dhi timo. Koro kwan ni ogoye maber gi ndalo 28 mineno gi nitiere cham madhi wuok e puothe, to bech nengo mar oduma dhi dok adoka piny kende. To kisera ma kamano bende aneno wach ma kamano aneno komi peke it gazet mano mar ang'wen mar The Standard, mar kaka nwacho bende gi sani koro weche mag siasa osechako mienjo kaluwore gi dok chien mar nengo mar mogo e pacho ka. Ahinya ka bende giwacho ni nang'o miyo ni gi sani ema koro nengo mar mogo iduoko chien, nang'o miyo ni nengo ma kamano nokodwok e kinde mosekalo. Sani ndalo 20 kende to adhi e yiero maduong' mabiro. Bende dibed ni lwasi mar jatend piny Kenya mar ang'wen odwaro weyo ka nitiere kare kodong' mana gi ndalo 20 mar mondo mi yier jotelo manyien. Mano en achiel kuom gigo monya wacho ni en mar jomoko mapingo kata joma seyo piny owacho bro bedo gi gima king'eyo ni kawuono wan gi twak mar joma laro kombe madongo gi. Apani mae be omayo joma ne da wacho ni nengo mogo ni malo ahinya, thuolo mar wacho ahinya gino e twak madhi timore kawuono. To pek nitiere kuonde ariyo. Mokwongo en ni joma uso mogo, ing'e kaka lwasi mar ohala ma Kenya ka chalo. Inyalo bed nong'isgi ni wabi ibo chulu pesa makama mondo us mogo e nengo mapiny, to gimbe koro gikawo, koro mae ma koro gitimo go ohala. Inya wacho ni wan gi mogo mwaseloso ma nokochulwa, koro nyaka wause nengo mamalo, nyaka chieng' watiekgi. Ng'ama nigi kwan mar mogo ma giseloso, mabro ng'eyo ni koro giseuso adi to dong' adi ok ong'ere. Mano pek mokwongo. Pek mar ariyo en ni omenda ma piny owacho dwa tiyo ga tiya kae. Kuma gidhi ya, ing'e ni wan gi intervodo machulo osuru. Wagin wachulo osuru to par ni mo bende na piny owacho bende nogeng'o ne oganda ma pacho ka mar mondo mi kik chul omenda mamalo. Pesa no nowuok na kanye ne gin thoth. Omenda ma kamano en mana law mana bilionde. Dwe ni kende piny owacho dhi tiyo gi siling bilion 16 e gayo medruok nengo mar modhi nyamburko. Sani wachulo siling 160 lita achiel mar petrol. Piny owacho chulo siling 53 e wi omenda no. Mar gayo medruok. Koro ngiso ni lita ka lita ma ing'iewo mar petrol kata diesel, piny owacho chulo siling 53. Koro mae kama pek mar ariyo nitiere. Omenda ni dhi akanye. To bro rocho kata bro chacho dongruok kwa e yore machalo nade. Ang'e ni chiemo to nyaka ji chiem, to bing'e ni magi be gin ga gi fuoke mang'eny mag mibadhi. Seche ma omenda wuok mar timo gimoro mapiyo piyo, to en gima konyo jopiny, to en gima timo piyo piyo. Koro idwa riwruok kode ma kachopo ma ndalo 28 gi. Antie joma oseloso gima oseloso. Koro gik mitimo piyo piyo gintie gi pek mang'eny. Edwin kuma dier kata mana kawacho mana dier, ang'e ni sirikal mabiro tok yiero ema dhi bedo gi pek. Gope gi gidwaro chulo nang'o, gidwa yudo kata mana gope moko kanano kaka piny Kenya bende gisani wasechopo trilion 8 mage gope ma bende waholo. En wach matek nyakwara Mogajwang', keni gi pachi siasa mar mogo ni inene nade. Kokamano kopogre gi mano bende aneno ka tipo moro bende gol ka ne weche mag tuka inyanyang'we ma bende dhi nyime e boma ma Oregon mantiere e piny mar Amerika. Ka bende okinyi maka nyakwara Mogajwang', nyadendi Faith Kipyegon noloyo ne piny Kenya mula okinyi maka wuone ng'we mag mita 1,500 mane wach mana tucho okinyi maka wuono. Faith Kipyegon noloyo ne piny Kenya mula e ng'we ma bende dhi nyime e boma ma Oregon mantiere e piny mar Amerika. Kodhi nyime gi nonro mar gazet Edwin, it gazet mar adek mar The Standard. Nitiere nonro moro ka ma bende notim gi kambi matimo nonro mar Lancet. Makoro yango ni kaponi intiere buo higni 40 timadho kong'o ihinyori mathoth. Kopogore gi joma ikgi okadho 40 to madho kong'o. Iwacho ni ka in 40 and below, kong'o biro hinyi, biro kelo ni tuoche mathoth ma bende aneno koket ka. Gin tuoche to bende biro kelo ni accidents, biro kelo ni nek mathoth. Kora kia ni joma 40 plus gi to accidents gi ok giyudi, masira mag apaya. Mokwongo Sharon gini wacho ni joma madho kong'o
mang'eny, excessive consumption, jok mamadho kong'o gimadho mokalo kaka onego gimadhi. Mano e gima nyaka ji ng'e mokwongo. Mar ariyo, ji man gi higni 40 kadhi malo ahinya gin ga jok ma onge garaka, onge gi buogruok mang'eny, akia nawach ni ok gihedhre koso ok gitimre nade. Ok gimetha sasa. Ok gimetha sasa, ok gitimre gi time moko kaka ng'iewo mtoka manyien koro riembo matek. Mago gik ma konyogi. Kata kometho to en ng'ama boseneno mang'eny. Dwach ni giseng'iyo. Oseng'iyo go to ok en gima obuoge. Jo piny mar higni 30 magi koro higni 25 ahinya gin joma tindo. To koro be iwacho ni ngimagi kethore ahinya ka gimetho mang'eny. Koro ma en nonro mabe en gi science e iye to be en gadier manene e iye nikech mokwongo ng'ama ike tin e 30 en kata omenda mag metho gi ogolo kanyo otim dongruok mondi ito otim dongruok. Koro nyakora mag Ajwang' mane nonro kanyo ma bende ogol gi Lancet. Koro iwacho ni kaponi nitiere higni 40 in e bwo higni 40 bende kaponi madho kong'o asasa, tuoche mathoth ma bende aneno koket kanyo gi dho ngere mong'ere kaka cardiovascular diseases, stroke, diabetes biro maki mapiyo koloyo joma hikgi oniang', mano higni maloyo 40 kadhi malo. Edwin mana mapiyo piyo kwaneno gazeti makama ito boke mar 6 en weche maluoro mana en gavana machon e kaunti ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ma bende duche manyoro nwaneno kendo kochako dok kendo oro kwayo mare e doho maduong' mogik mano Supreme Court, bende nodhi e doho mong'ere kaka East African Court of Justice ka bende pod omanyo ratiro mare mar dhi chung' e lemo mar gavana e kaunti ma Mombasa. Sonko ok wang'eyo ni Sonko ma e giko mare koso podi kech osetemo dhi ng'eny. Ok ang'e ni to lwenje ni odatere nyaka kanye nikech ne chako gi IBC molware, ochako dhi High Court oduoke, odhi High Court oduoke, Supreme Court ogole kendo ochako dok e Supreme Court. Koro gini pod en gima osenyonore moromo. Tapani odong' gi ndalo matin ahinya. IBC nolware kendo IBC noduoke, odiochieng' manyoro bende IBC bende nochako gole kaka jachung'. Koro en wach maluore ndalo 20 kaka biro yudo ratiro mare. Par ni otese mag luto ombulu e kaunti ma Mombasa lemo mar gavana bende pok ogo chapa. Nego bed ni gogi chapa. Jakom mar IBC Wafula Chebukati bende nowacho ni okang' mogik manego bed ni otese mag luto ombulu chope pacho ka en chieng' tarik 29 ndalo sudo. Koro odiochieng' manyoro ka IBC nosegole kaka jochung' e lemo mar kom mar gavana e kaunti ma Mombasa. Kani biro thuolo makare mar mondo be gigo chapa koso kaponi koro kako dok e doho ni doho bende pod biro nyalo chungo. Magi gin weche ma bende okinyi ma kawuono wabiro bedo kwaluoni Nyakwara Muga Jwang'. Itoboke mar 7 en mana debate kata mana chenro mar dayo dhok ma bende idhi timne jolup jochung' 4 e lemo mar kom mar TED piny Kenya. Warito neno kaponi Rigathi Gachagua bende biro chopo e twak makamano. Odiochieng' manyoro nwanene kano chopo e mbalariany mar Kwea mano Catholic University of East Africa kama bende chenro makamano idhi timo kinyi makawuono. Koro chenro mathoth kata mna weche mathoth bende osebedo ka wachore Edwin ni dibed ni jalup William Ruto kachiel gi William Ruto bende gibiro chopo e twak makamano. Wanyalo paro jatend tudruok mar Kenya Kwanza Manu Hussein Mohamed nosechuone jodito gi ni mondo kik gidhi kaluore ne ok gisebedo ka gido lwasi makare mane ute mag fwambo. Kokichopo kamida e dhoji kama chalo kama in gi wach mone gi wachi to kichopo jomoko biro wachoni koro mane gima nyalo nyiso gini kokidhi jomoko biro dhi to biro wachoni to samoro gibi wacho kaka ni dwa wacho. Anto gi korka korata neno ka Rigathi Gachagua dhi chopo nikech chopo mar odiochieng' manyoro mar mondo mione kit ikruok mabende nitimo kacha en ranyisi ni samoro nyalo dhi chopo. En yo moro manyok gitemo tiyo go pando kadi margi mondo kik ing'e kaka gichano. Koro odhi chalo gima ne gidwa biro ka gima gi dho ngere luongo ni surprise. Tapani surprise ni osekethore koro wang'eyo ni chenro nyoch giseketo makare mar chopo e twak makama. Kendo odhi chopo kendo gidhi twak. En mani koro mae lwasi maber mokwongo ma jopiny nigo mar winjo gi maonge koko maonge jomago momechol mago koko. Koro wuoyo kamoling. Kendo apani ma dhi miyo gi
thuolo mar manyo ombulu mawuok ahinya to Kenya ma masawa ne joma giluwo. Bende wach moro kapok wadhi nyime gi nonro mar gazet bende maluoro Ruben Kigame, doho maduong' ma pacho ka mano High Court bende koro nosechiwo chik kata mana ka giwacho ni koro IBC nokotimo makare kanomone mar dhi chung' e lemo mar tend piny Kenya odiochieng' manyoro bende noloso. Kata kamano doho to nokochiwo ne IBC chik mar mondo mi okete kaka achiel kuom jolut ombulu. Kata kamano ma en pod weche ma pod luoro weche mag yiero. Wabiro neno kapo ni doho biro kawo kata na IBC biro kawo okang' mar kawo Ruben Kigame mar kete kaka achiel kuom jochung'. To bende paro kama biro nyalore nikech kata mana kinde mosekalo naneno bende ka doho maduong' ma pacho ka bende nowacho ni chenro mar kawo sei kanyakla gi chapa mago upande ok en kaluwore gi chik kata okadho tok chik ma pacho kamano Data Protection Act. Koro akene Ruben Kigame ni bende ibiro keti nikech kaluwore gi doho wacho ni en gi ng'ol to joman gi ng'ol nego bed ni bedo ichiwo negi sheria ma mbek chik ma inyalo mbek negi matin. Chik ma ombeki no ema pok olosi makare kata doho bende nowacho ni onego los chike ma miyo jok man kod ng'ol yore mayot mag ka gidwa laro kom. Koro chik no pok olosi, mano mokwongo. Mar ariyo, doho noko ng'iso IBC nikech moko kuom kwayo mar Ruben Kigame ni mondo doho mondo ng'is IBC mondo kete debe mondo embo dhi e debe. Mano nokotimore. Koro gini apani gima IBC dhi timo mondo giwinjre gi doho en mana bet piny kendo mondo giwach ni wang'iyo kendo weche mag Ruben Kigame to waneno ka pok oromo ama nikech onge thuolo modong' mar chako kendo manyien ng'iyo weche machalo kamano. Koro mae doho ni de giwach ni IBC mondo ket Ruben Kigame debe to bedo mapek matin to mano doho nokowacho. Koro IBC ema koro biro neno ponono ni gibiro kawo okang' ma kamano kata IBC to pok oloso wageno ni odiochieng' ma kawuono samoro gibiro loso ewi wach ma kamano. Mana kwachiko mapiyo gazet mar Standard kapok waringe gazet machielo. Jatend piny Kenya Manu Uhuru Kenyatta chieng' Jumapil nodhi e piny mar Seychelles kama bende nodhi timo limbe mar ndalo adek. Odiochieng' manyoro nwaneno ka ochiwo koki ogirimiti maromo 10 mar tudruok mar piny Kenya gi piny mar Seychelles. Oseneno girimiti mang'eny ahinya to matudore gi weche mag ohala, gi weche mag arita, gi weche mamoko. Gimok ang'eyo ni wasega luwo mondo wang'e ni to girimiti gi gitiyo maromo nade nikech apani seche moko koro chalo ma limbe ma ng'ato biro to limo wadgi. Maneno kata mana jatend piny mar Guinea Bissau bende nobiro e Kenya ka mano juma mokalo. Ogirimiti bende na gichuko gi Saudi Arabia, Somalia. Gigi wasechwe kogno mang'eny ahinya. Apani penjo modong' en ni luwo kata higa achiel moro kata higni 5 moko ni to girimiti gi gikonyo ayo maromo nade. Apani nikech ochopo kama koro jotend pinje gi kolimore to en mano girimiti 3, 4, 5, 6. Wacho ni weche tudruok, weche mag ohala e kindwa. Kata bedo ng'eyo ni to kane pok oketo girimiti ni ohala ne chalo nade kusang'o mane ng'ikruok mane nitiere makoro girimiti ni dhi yawo. Nikech moko bende ichwoyo kogno to mondo koro gichak tiyo tiko higni mang'eny. Moko apani ok ti kata. Bende nitiere ito boke mar 10 nitiere jomaundu 4 ma bende nochiel gi magine kaunti ma Nakuru. Ma jomaundu ma bende wuok e kweth mong'ere kaka Confirm Gang ma bende pod medo thago jodak e kaunti ma Nakuru. Koro obila natimo apedha kaluwore gi county commander mano ma Nakuru mong'ere kaka Peter Mwanzo koro nochiwo ler ma kamano ka bende wacho ni jomaundu 4 ma bende wuok e gang kod group mar maundu mong'ere kaka Confirm Gang bende nochiel gi magina. Mago duto te ibiro yudo e gazet mar The Standard ka. Edwin kwatiko gazet mar The Standard mar mondo mi wadhi e gazet machielo. Wach ma bende nomako wang'i kaka pok wadhi e Daily Nation. Aneno machinglo oboke mar 16. Ma gima koro ne otimore e piem masani dhi mbele. Ni moko kuom jotelo mawuok e migawo mar tugo mochung' ne weche tuke otimo marach ahinya nikech ne gikawo jomoko madhi mana suore mondo dhi kawo we joma nonego bed ni dhi ringo makoro omiyo samoro ok watimo maber ahinya e tukego. Koro ineno ka joma onego bed ni ringo ni ka iluongo ni the good, the bad, manigi visa delay ochamogi to koro marach mogik
en ni Juma Suore ema koro metho winjo maber. Ano ka gintie nyaka e pi gigo aba. Gin e swimming pool moro kanyo koro giwinjo maber. Gimadho juice pi machunga. En wach ma pod warito neno ni to ibiro chopo kanyo. Nikech wach ma kamano bende nwaneno kanyo kano kelo ng'ikruok ma konde kod koche kinde ma bende manyala nadwaro wuok e pacho ka dhi e piny mar Amerika e ng'we mag piny ngima. Kwa kamano, mano e The Standard, weche matut kotendre kod weche mag tuke, weche mag ohala, duto te bende nitiere kanyo. It gazet ma iye, odiochieng' ma kawuono bende aneno ka gintiere gi The Financial Standard. Kopogre gi mano, we wanon ane gazet mar Daily Nation. Kama bende thuond wach waneno kanyo en Gachagua versus Karua. Mani kaluwore gi chenro mar dayo dho jolup jochung' tend piny Kenya, ma bende timre odiochieng' ma kawuono e mbalariany mar Kwea mantiere buore Nairobi chakre sa 11 ma midhiambo nyaka sa 3 mar otieno. Piem matek koro ntiere ka. Odiochieng' ma kawuono bende wagombo winjo Gachagua biro wacho ang'o, Martha Karua biro wacho ang'o, ka gin duto te giwuok e gwenge mag Masawa. Mae kama pek ntiere nikech giwuok e gwenge ma Masawa to gin ema giluwo jotelo ariyo man gi thuolo malach mogik mar yudo kom maduong'no. Omiyo ma en gima mae twak ma ji obet ka rito ahinya mondo ne ni to bang'e to koro wadhi chopo kanya ahinya to e yudo ombulu mawuok e gwenge ma Masawa nikech ombulu ma kamago ng'eny ahinya kopim gi kata gwenge mamoko. Koro twak ma kawuono en twak malich ahinya. Twak ma kawuono en twak ma bende warito ka bende okang' mokwongo e twak ma kamano ne giwacho ni gibiro tiyo kod nonro ma bende osebed kitiyo godo gi kembe matimo nonro. Twak mokwongo ibiro chak gi kweth ma bende osebedo ka yudo kwan atamalo 5 kadok chien. Mano moriwo kweth moting'o Roots Party gi mano mar Agano. Ibiro chak gi dayo dho jolup jochung' mar Roots Party gi Agano bang'e eka ibiro chak dath gendo dho Gachagua gi Martha Karua. Mano bende nwaneno kata mana kanotime lemo mar gabana e kaunti ma Nairobi. Mano e kaka opogi to kata kamano ma ji rito malich. Omino ka nation otiyo gi Gachagua versus Karua. Mae kama wang' te ntiere mondo ji ong'e ni to giwacho nang'o e weche mag mibadhi, e weche mag dongruok mopogore opogore. Kae ma koro idhi pime ni to ichung' nang'o ne ng'ama iluwo koso kweth michung' ma uchungo no weche gi chalo nade koso gin gi paro mane e weche mopogore opogore. Ahinya te pek mar ngima sani ji winjo matek ahinya ma gima nyaka penj gi matek. Jopiny bende boyiene gi oro penjo ma koro ibiro ti kod penjo gi moko mondo yud ler koa kuom jotelo gi. To anarito neno kaluwore ni Gachagua ing'eni bende koro dhi bedo e kinde awach ni wakeini nikech en kende menejal ma en jalup mano William Ruto. En kende mata na wach ni en wuoyi kata mana kende modongo to gin mana wakeini. Koro arito neno kaka twak ma kamano biro bedo katimore. To wenge bende duto te biro neno ni obo chopo kata ok obi chopo. Bende obiro chopo e sa koso ko bicho pesa mago duto te nyakwara Mugajwang' ema bende warito neno okinyi ma kawuono. Wach mar bende aneno ko mi pek ka mano kaluwore gi wach mag visa ma bende osebedo ka kelo ng'ikruok ne oganda ma pacho ka. Mano aneno ko omi pek e it gazet mar 10 mano mar The Daily Nation Edwin kama bende koro nonro ma bende osebed ka itimo. Iwacho ni visa ma bende osebed ka ichiwo kod kembe mag manego be kata na pinje manego be ni chiwo visa no koket kum ranyisi piny mar United States of America osebedo ka kelo deko ne oganda ma pacho ka hinya mar timo wuodhe maggi nikech ng'eyo ok inyal timo wuoth ka ionge visa. Ahinya ne jopuonjre ma bende yudo scholarship. Kuom ranyisi aneno ka nitiere rawera moro ma bende no apply visa mar mondo mi odhi osome higa mar 2021. Nego bende no donjo e college e dwe mar 5 higa mar 2021. En onyise ni obi appointment mar visa higa mar 2023. Okang' ma kama Edwin neno nade? Ma gini obiro ahinya to bang' muoch mar midhusi mar corona ma koro ne wuotho bet matek kendo ne irida ahinya mondo ng'ato odhi e limbe kata mondo wuoth kadhi e pinje ma oko gi. To gini inyo oganda mang'eny. Apani moko kuom winjruok kata ma ichwo e kogno kind jotelo gi onego bed ni en mar miyo passport mar Kenya teko mar mondo kik ochuno ni nyaka imany visa kata idhi mana pinje moko ma ok onego bed ni kete pek maromo kamano.
apani ng'ato kosebet gi yo kata gi gimomiyo odwa dhi wuoth ok apar kinyawuok kaka ni dwa dhi bayo kamoro to onge kata gimidhi timo to kata kidhi bayo to nyiso ni in gi omenda moromo okin nikech pinjegi ahinya tamo ji visa ka giparo ni in yo ma idwa pondogo mondo idhi dag e pinjego ama okin ng'ama nigi nyalo mare manyalo dhi dak kuondego nikech ngima seche moko pek koro inyalo chopo tichako dak e ndara to ng'ama nigi omenda ne mana moromo kata ng'ama oluongo mondo dhi osomo kapar konego bed ni winjo pek moro amora nikech mano be kaka osebet to piny Kenya onego tim gik madwarore mopogore opogore mar neno ni passport mar kin gi passport mar Kenya to nigi pek moro nikech pinjegi ka in gi passport mar UK ok imany kata visa in idhi adhiya US idhi adhiya Canada idhi adhiya ka in gi passport kata mar South Africa nitie pinje ma idhi adhiya ma ok chandi to nikech in gi passport mar Kenya dibed ni jotendwa gi be masa moro oseloso makar seche ma gichwoko gi ogirimiti naneno ogirimiti mabende notim mag pinje mag Afrika ma ugwe mano to bere inyalo dhi e pinje mag Afrika ma ugwe kionge gi visa ohalo yieni mar timo nang'o mani ke gichwal lwedo koso pinje mag kaka mag Amerika gin pinje man gi lony ahinya to bende ang'e ni pinje kaka mag Amerika bende oganda mathoth jadhiye to gidhi e yore makonyogi ng'ato kodhi somo to oduogo ka ng'ama koro nigi oboke mabeyo onya yudo tich ng'ato moko dhi kata e yore mag thieth koro ipani kong'isi ni mondo idhi e yor thieth to ng'isi ni bi kaw visa bang' higa achiel mano ibiro kisetho nikech samoro in gi tuo madwaro ni mondo othiedhi mapiyo koro gigi gin gik moko ariyo piny owacho onego many kaka passport wabed gi teko mondo kik wabed jok ma kwaya sik saya ni dwa wuoth to mar ariyo gik mamiyo ji dhi oko gi ka en yor thieth ka en mar tich ka en somo wanya berogi kata mana e Afrika kae mondo kik chun ni ng'ato nyaka chandre mondo ka dhi osome pinje machalo kamano to deko mag visa go bende manoneno kapo nochuno kata mana omanyala mar dhi e ng'we mag Oregon e kinde modeko kodhi mana nyime mapiyo bende weche mamoko ma bende naneno ka nitiere weche kotenre kod weche mag siasa ma bende naneno ka ito ang'wen gi to oboke mar abich mar ang'wen to nwaselose kaluwore gi weche mag siasa maluoro mogo e pacho ka ito oboke mar abich aneno ka ogai mar ODM ma bende jating dai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende koro osewacho yanga ni kapo nono ni oloye mane yiero ma higani obiro yie gi duoko mano en gima ber ahinya nikech bedo ni machalo tugo mar adhula koro ka tim achiel oseyie ni wan kolowa to wadhi yie tim moro no boyie mano koro adhula bet mayot ok ni an ni koloya to kabi yie kata ni abro timo nang'o oseyie kendo wacho chon ni ka oloye to adier obro yie kendo obro mana ng'iso ng'amoyombo ni obro kwayo ne hera hawi maber kaka ng'amoyombo koro mano en gima kelo lwasi maber kapod kochopo e ndalo ma kata chieng' ma koro wadhi go ombulu Edwin bende machinglo moro aneno kanya aneno gachokolo ita boke mar 18 nitiere gachokolo moro mondik kanyo ni electoral mistrust to gachokolo no ywak matek hong in machinglo no inene nada an machinglo ne ok anene ka winjo makare idinene nade machinglo ni temo ng'isowa kaka lwasi mar moluoro duol matayo yiero IEBC ok osebedo maber ahinya nikech nitiere penjo mang'eny ma ji nigo ahinya kaka ne gichiwo rak mar kambi ma koro dhi miyowa mashinde ma watiyogo e timo yiero nitie penjo mang'eny moseluoro kaka gichano yiero to samoro pok giler ahinya gik machalo kamago koro mae ma e gachokolo mago koko ni to apani be ok winja ahinya nikech ng'at ma onego be no ogone koko no to be chal ma kore kobuok sani oting'o gimoro kanya kia ni mano oting'o kwesi oting'o kwang'eno oting'o koso tugo en e pap en ok odewa ahinya an machinglo ni to kawinje e yo makare Kenya koro mga jonga po neno machinglo mantiere ita gazeti mano mar 18 mar The Standard akiani nene nade kaka mano edina no ka welo sechopo e studio ne bedni watiko chenro mar nonro mar gazeti kaka mano no ka gazeti mar the Daily Nation oduchi maka wono yopong mana mate en ito boke maiye otingo smart business to wono chieng tich ari weche mag ohala nitiere my government kanyo mar mondo mineni piny owacho wachango weche thoth e
kanya koro Mgajwang kinyiew gazet mar The Daily Nation. Mitene na wach moro ma olombo wangi kapok watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Fani weche mag chiemo ni e iye kanya ahinya. Bedo ni ji mang'eny sani nigi ngaji machando gi yudo weche mag chiemo en wach ma mi pek ahinya e oboke ma iye no. Omiyo mano en gima jopiny nyalo ng'eyo. To gazet ma kawuono bende en mana wach mogo kata mana Daily Nation itu gazet ma ogik bende wacho kanyo ni koro en relief. Wacho ni koro piny Kenya yudo resruok ka koro oganda ma pacho ka koro nenre ni biro nyiewo mogo mano mar kilo 2 nengo mar Sh100. Ageno dweche ma kawuono samoro gidhi chopo e dukni madongo supermarket to gibo yudo ka mogo pod en mana Sh230. Emo miyo nyaka japiny riti nikech ma en mana chenro mano ket ni inyalo tim to koro kwang'e ni dhi time mapiyo marom nade. Wan kaka jofwambo en mana temo luwo ni ochopo kanye to itime koso ok time. Edina ng'eno diche ma kawuono kiwe ine mesa mar ohala kawuono luang'. Mogo ni dhi miyo wach mar nyaka walu machiegni mondo wang'e ni to ma gima dwarore sani. Pekni ni e mesa nyaka wang'is jopiny ni to be fuong'ruok ni machiegni koso podi matin. Koro wabro ng'eyo, wabro wuoyo gi jotend migawo kata mar pur nikech ne wang'e ni bura moro ne gitimo nyoro nyaka gotieno mondo giwinjre gi joreg mogo e wachni. Koro wang'iyo machiegni mondo wang'e ni en gima nyalore to idhi chake machiegni maromo nade. Erokamano ahinya Edwin, agoni erokamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Buore Nairobi ka koyo ng'ich ati imola muola idhacha dhacha donge. Wan mana kode. Kok manya koro Mgajwang kanyo makelo wae giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet mumuri e kind The Standard gi Daily Nation idhi e chiro kata mna kiero dukni madongo supermarkets idhi to inyiew. Okinyi ma kawuono nwalidho ni mar mondo mi wami siso. Kok kamano gi kanyo makelo wae giko mar chenro makama mabiro en twak mokwongo e chenro mar piny kama bende wadwaro mana goyo mbaka kaluwore gi chal mar siasa e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka mana gi ndalo 20 modong'. Siasa mar piny Kenya ochomo kanye kik idhi mabor. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Amolo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. My wife is called Ruse. Na ni mmoja tu, hakuna mwingine. Coincidentally, nilikuwa nimesimama kiti ya kansula wakati Kibaki alikuwa anasimama president. Na wakati alipata accident, na mimi hiyo wiki nikapata accident. And I was on wheelchair for 6 months. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Edwin Okoth ka Nairobi. Ramogi TV. Pok gunde ng'eny nikech medo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, gi jogoro moko be ka nyalo kaka jogoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok
mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafunyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebedo industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso